Chako ayanga chenrono e gwenge ma Nyali, Mombasa. Rowere okoni kinde mathoth josiasa tiyo kodgi marach kendo jwang'ogi bang' ombulu ka gikoni sani dwaro margi maduong' en mondo gibed kod duol kokalo e ombulu mondo mi gichwal lokruok ma kamago. IEBC ochako ayanga ndiko jolut ombulu manyien ka gigeto ndiko kwan jolut ombulu maromo milion 6.3 motelo ne yiero maduong' mar higa ma 2027. To look for opportunities, but we are here to unite and create them so that every youth who are suffering the same problems that we as youth are suffering, which include unemployment, exclusion, decision making, lack of empowerment. Those are the problems that every youth, be it in Kisauni, be it in Nyali. Mimi ningependa kuambia vijana wenzangu wajitokeze, wachukue kura, tujisajili kwa wingi, kwa sababu sisi youth ndio ambao tuna nguvu, na sisi youth tukiamua jambo letu tunafanya, tunafanya na linakuwa la ukweli. So tuamue tuchukue kura kwa wingi ili 2027 ikifika tuweze kuchagua viongozi ambao wana malengo. Kutumia kucreate goons hapa ama mahala popote panapowadia uchaguzi. Ningewasihi vijana kuwa wajiepushe na mambo kama hayo, kwa sababu haiwafaidi hawa kwa chochote. It does not benefit them at all to be goons or be used as goons so that a politician to win a certain seat. If kama tulikuwa tunapigania inclusivity wakati wa maandamano ya Gen Z, mbona inakuwa ngumu? If possible, the lowest rank iko kwa serikali ya county, I think ni MCA. Kwa nini vijana wasipewe hii nafasi kweni kama direct chance ya vijana pekee wasimamie hizi nafasi za MCAs? Nadhani hiyo itakuwa ni one of the main solution at least.